kendo ma winjo paro mopogore opogore mantiere kar kano ka wiyo kano adbiro mondo mwaka paro mabiro ka wuok kuom Omondi Ishmael Koyo mondo mi okono ne mathoth kotenore koda mokwongo ywak mane Linda ochiwo kane nitiere studio ma Kisumu koda maneno bende ka wuok kuom jopiny e kaunti ma Homa Bay. En gima timore to jopiny wacho ni ok en gima kare, joma nie chama wacho ni ma yo mane miluwo. Erokamano Clevers. Wach mar ting'o bat osethiro lek mar josiasa mang'eny e piny Luo Nyanza. An akwayo oganda Luo ni kama koro wachope niendi wasgoluru odoke itwa mondo wabe wanen kaka jopinje mamoko bende neno. E pinywa ma Luo Nyanza anda gombo na kwau ni donjuru e National Liberal Party kama ok bi maye. Iting'o badi nango. Badi iting'o nikech yomyom. Uonge ting'o badi. Iting'o badi nango. Badi iting'o nikech jami badi. Sami aseting'o badi aneni e tok hema ami adio badi gimoro matin kata ibiri ting'o bada nyiso ni koro kiny kaseyudo kom an koro ke tich matiyo tija ni mondo aduok pesa na mana mi Koyo magi matimre mane gi matimre jinenore ga kono ane process ni mondi kare mar ting'o bat ni itimega yo machal nade political parties an kaka jagoro maduong' anyise ni I am the youngest secretary general in Kenya mar political parties gima timore political parties ni nitiere gimiluongo ni magima wadwa wacho miluongo ni nomination rules ng'eny oganda mathoth ok som ga katiba mar chama to be ogisom ga gimiluongo ni nomination rules mag chama. Koro yudo ni ng'ato donje chama kowacho niya ni anjo piny dwari kata ing'e ni jo chama be niga gi ukora moro inyise niya manya urombolo ji dhi e yiero jopiny ema dhi amua. Kachopo dakika mogik kidwa ng'e ni gini en ohala kachopo dakika mogik tinyise niya wan kaka chama wasomo section 2 cap A subdivision 3 mawacho ni e chambwa kar ka onge yiero wadhi ting'o bad ng'ane. Tang'o momiyo ndalo gi kite sani ni wadhi yiero mar 2027 ibro yudo ka jok man gi lek mag dhi chung'e kombe mopogore opogore osechako wuotho ei oganda gitiyo gi pesa gi giromo go oganda they invest in it to chama mi assurance ni manya ombolo wadhi dhi yiero ma is free and fair to ging'eyo maber niya ng'at madhi bedo gi basha mokuot maduong' e ng'ama dhi miyo tiko omiyo an akwayo oganda Luo ne jo Kenya osegore ni gimiluongo ni multi-party democracy we ketho sani kato lek mari mar bedo jatelo dhi to lal nono nikech nidhi kawo pachi miketo kamoro kogik daka mogik tiyudo ka in ionge pesa makore lach ma samoro weg party dhi dwaro kato koro kiny ichako ywak no mai ng'amu ma ionge in mano gigo kwano makare ka in gi geno ni jatelo man gi chia ma jopiny ogeno ng'amono bedi timo badi en jopiny man chama min godo gadieri ni idi chope debe wan kaka National Liberal Party an kaka jagoro maduong' ka ng'ato osenyiedhore ni owuok oko odwaro kom mar Kisumu obed kata MP kata women rep kata MCA teko mar yieri ntiere jopiny chama onge kaka nyalo miyo boke achiel kachiel ka jopiny moko yieri. Clovers ineno ka ei jo Homa Bay ma Ali Abicho dayo dhogi jafwambo mar Ramogi mantiere Homa Bay kuom jauchiel moda dhogi auchiel kuom auchiel ma kizungu deno ni ata 100 kuom 100 okwedo wach mar ting'o bat. Wach mar ting'o bat niendi emosekelo no chandruok mineno wantiere godo Luo Nyanza. Sani endi king'iyo e mbui omagi kio kwechena Auditor General janon buge mar serikal no ywak kawacho ni Homa Bay County Assembly MCS notiyo gi 214 yani milion 214 kage dhi godo Kisumo gidhi go Mombasa go Abal moko dhi Kericho neno kaka chai pedho moko dhi Tanzania boda karka akenga gidhi manyango milion 214 kicha king'iyo the same audit report Auditor General wacho niya janon buge mag serikal ni Homa Bay County Assembly otiyo gi milion 7 oromo nyiew machine CT scan machine mondo konyo jothurwa milion 7 gitiyo godo ni mondo gero godo gate kodi penjore niya en gate mane ma jo Homa Bay County Assembly dwaro ma gitiyo ne gi milion 7 to jo wato toyo hospital. Homa Bay County Assembly ma wawueni okaw 348 million ni gigero godo gimiluongo ni modern office kodi penjore niya jok mane tiyo Homa Bay County Assembly chon gin ne gibet ga iliare koso gin chieng' nego gi gaoko koso gin koth nego gi gaoko ing'iyo ka priorities onge nikech noting bad ji ng'at mano seting bade obet very comfortable niya gidok ting'o bade kendo samo ting bad jatelo mora mora
onge loch maber ma unyalo bedo godo e county assemblies. Omiyo kata nyaka sameni wawuoyeni ibiro yudo ka ji wacho ni wan governor watiyo an gi jatuo Cleophas Rachuonyo District Hospital. Rachuonyo District Hospital kata mana yath minyal chuo jatuo ka jatuo ni gire onge inyise ni dhi nyiewo yath Oyugis Town. Rachuonyo District Hospital is the largest hospital ma cover radius of almost 24 kilometers. Kikiwe mano kore dhi Rachuo idhi Homa Bay Teaching and Referral Hospital. Onge gi miluongo ni CT scan. Uonge gi CT scan e osiptal tikawo milion 7 ni gero godo gate. To gigi jodala wakudwa wacho, jothur wakudwa wacho weche gi nikech ka ngiwacho to ni pingo governor. Onge ng'ama odich gi pingo governor. Wan wadich ni pesa mawuok e national government madhi e county nyaka ne devolution kel ma bende joluo bende maremb gi nochwer sama ne manyo loch mar county government giki. Wan ema pok wayudo ber mar devolution kingi counties magwa. Iyudo ni sani ndian kidwa dhi goya kata mana picha mar wiya to ni nyaka dhi Kisii. Ere pesa ma jo Kisii yudo ma jo Homa Bay ok yudi. Homa Bay nyaka ne devolution bi. Waseyudo pesa mo almost chili chopo 100 billion. 100 billion yendi kidhi penjo jo Homa Bay ne tanango isiemo ni ani donge loko gernwa chiro kacha. Chiro ne to ken favor. To in ja Homa Bay, kati in ja Kisumu, kati ja Siaya, kati ja Migori. Ma ini bet gania ni tiji en go bul kata tiji en go oporo ne gavana nikech gavana no bide tie gwengu gi geche 40. Sabore do ka gavana oketo geche 40 lowe ni vu ni gavana kadho ni koro ni mane morwa ni gavana wuok e gwengwa. Konyi gango nikech sani endi ero gavana oro siling 10,000 ni mondo ichok ne ji e gweng kanyendo mondo koro ji ogone sigala gala. King ka gavana no wuok e office to sama in gi jatuo hospital ine mangati dito. Wabeduru jogo mung'eyo ber mar loch. Cleophas kawuono king'iyo od bura maduong'. Gimomiyo awacho ni wach mar ting'o bat ni en gima rach. Od bura maduong' sani endi king'iyo the average age mag members of parliament mawuok e pinje mag Central Kenya kar jo rabuon gi kata hoho mar okak. Iyudo ka Mbeseni jagni 23, jagni 25, jagni 29 e chairman mar budget and appropriation committee. Iyudo ka jagni 30 e chairman mar finance kaka ng'at miluongo MP Mamolon jagni 32. To Nyanza wa iyudo ni the youngest MP agene jagni 40 kod 9. Ma indi timore nikech en siasa marach mar ting'o bat ni kokuting badi tiwacho ni inadui mar chama. Gini ndio ken about chama, en about dongruok. Ne wasikwa iwaga ni sirikal mamalo ok ohero joluo o marginalize wa. Ero devolution no se biro. Wate mangogi pesa mag devolution ma wasekelo. Wane wawegi ema keto koro waketu gini. Ni wadwa ni mondo tingeni ich mar siasa enonge ga gi shape. Lure gi pesa madonjo en ichame chama koro kawuono kaka ite ni imine no Islam. Kidonje county assembly to kiny ipugno kori chalo manogwal. Ipugno nango nikech pesa ni kacha chande miya ko manono to samia ko pesa gieki jothuru ok dwa wuoye nikech oneno ni kawuono governor no miya basari ma 10,000. Wabeduru jok manyalo hold our leaders to account. Omiyo kaka National Liberal Party wakwayo ogandawa ni wabeduru jok mung'eyo gima ber loch maber kelo. Kik wabeduru ni jo wadhi medo to hospital waonge gi skunde mabeyo, waonge gi osiptende mabeyo, waonge gi yath hospital nikech loch marach.